ambazo kila mtu huenda atafaidika kupata. Kambi mar Shakahola Ranch Limited owuok oko mar wacho ni eka gana 50 e bungu monywako puodho ma Shakahola mitudo gi jadolo Paul Mackenzie ne margi. Giwacho ni ne ging'iewo lono eka gana 100 kuom ten muspal machon ma Kilifi gana 119 gi 84 kama bang'e ne giuso eka gana 500 ne sirikal mamalo. Kambi no wacho ni yande ne gidonjo ne jadolo Paul Mackenzie higa mar gana 2021 kuom kawo bath lopgi, to kata kamano onge okang' moro amora manokawo. Yuarruok mokwako eka 100 mar puodho maduong' mar Shakahola Ranch moting'o lowo masani opong' gi chochni mar Shakahola ma itudogo jadolo Paul Mackenzie pod dhi kamedore. Weg kambi mar Shakahola Ranch Limited kotelnegi kod directors mage wacho ni puodhono en margi. Kaluwore kod obok mane waneno kamoting'o nyaka title deed ma namba ne en 17505 manochiw tarik 1 dwe mar 12 higa mar 1984 kod munispa machon mar West Malindi ma bende sani iluongo ni Malindi County, nyiso ni lobni en mar kambi mar Shakahola Ranch Limited. Wamiliki halisi ni sisi kulingana na stakabadhi ambazo tunazo. And those who claim ownership, let them produce evidence to prove that they are the owners. I've proven to you. We have got a title, we have got a map sheet. Lobno nong'ad nyadiriyo ka bathe nyakonchiel mar eka 50,000 yangore nonyiew kod sirikal mar chiwo kuonde dak ne squatters, kendo namba mar lopgi no en 134772. Directors go wacho ne gichiwo bath lowo eka 30,000 ne jakan mwandu moro mane okawo hola mar $60,000,000 mano tame chulo, gima koro miyo bengi bandho Shakahola Ranch shillings $80,000,000. Kambi mar Shakahola Ranch Limited wacho ni Paul Mackenzie nodonje puothgi gi thuon e higa mar 2021. Tulimwambia hata sisi tulifanya kuambiwa kwamba alifanya kuziwa na watu wengine wale ambao sasa ndio wanadai kwamba ndio wenye ile shamba. Tunajihisi kwamba tumefungiwa, activities zetu hatuwezi endelea nazo, na kulikuwa na miradi ambayo tuna anticipate tuanzishe mwezi huu wa 6. Report negigoyo katisendo bila malango baya, kata kamano giwacho ni onge okang' moro amora manokao. Sisi tulisema tu kwamba tumetembelea shamba letu na tumepata watu ambao hatuwaelewi vizuri na hatujui wako pale kivipi. Maana tunaambia kwamba hata wale watoto wako hapa le hawasomi. Alafu habari zaidi zikaibuka kwamba hata wakiumwa tena huwa hawaende hospitali. Tukaona lile ni jambo la ambalo kwamba linafaa kufuatiliziwa, ndio maana tukaenda kuripoti. We reported the matter to police to remove them, but the police didn't do anything at all. Or the government never acted on our request. Jotelo mag Shakahola Ranch Limited wacho ne gin kod chenro mar tiyo gi bath lobno eka 20,000 modong' dwe mar 6 higani. Kata kamano masira manomuoch Shakahola momiyo ket kafio puodhono koro chungo chenro margi ka gikwayo piny owacho mondo yienegi giti gi lobno. We have investors from Germany, America and South Africa who intended to lease or to buy. They want to have irrigation and produce cotton in a big way. Tuna ng'ombe zinachunga pale ambao tulikuwa tunachukua kodi. Piny owacho koro chako nonro mar ng'eyo adiera ni tonga ma en wuon lowo ma Shakahola. Riwruog jopuonj KUPPET okwedo